ka kata ndururu onge. Ka gidonjo kanyo ni i kata kapok giting'o muma to gikwayo budget mar siling 1.5 billion, 500 million. Ka gisekawo mano, gikono gikoni ni moko ginyiewo go matokni, moko imiyo mondegi, kamano kamano. Ofis iyawo kod ofis mar nyar president. Winja? Ka gisechamo mago, gichoko pesa to gichamo. To gibukre ni a nengo ni malo ahinya, nengo gik moko. Wadwaro ni mondo waom gik moko loka mondo nengo odog piny. Gikawo pesa mang'eny, giodago sukari, giodago oganda, giodago mogo, oduma, giodago ngano, giodago mchele kod mafuta mag tedo. Pesa gi gigi kochopo ka donjo ma ok ochuli osuru. Ka gigi donjo ma ok ochuli osuru, timiyo gi mana osiepegi, osiepegi madhi go dhi uso kucha. Nengo chako dhi malo moloyo kaka gik mane olos Kenya ka. Winji, gise gikwalo siling 5 billion e ohala mitimo gi minista miluongo ni Sijin Moses Kuria kod moro miluongo sijike ni Mithika kia Michietha kia Linturi. Winji. Sirikal mar Ruto ni ochido, ochido kabisa. Giwacho ni giloso uchumi. Kane wadhi e sirikal ka wan gi Mwai Kibaki, sirikal ne onge gi pesa. To ne watiyo gi wiwa. Wabed piny, waket Profesa Anyang' Nyong'o mobet kanyo gi profesa miluongo ni Chege wuod Okuyu. Magidhi magibet piny magichano wach mar dongruok. Magikelo ni